wanacheka men. Jok ma mine onyis mondo obed kadhi e pim mar nono mar kansa kata mar nono tuo mar kansa mar dhood nyodo mar geng'o gamo tuono kata yudo thieth momondo mareso ngima. Jagoro migawo mar thieth Mary Mudhoni owacho ni kuom mine 6,000 miyudo kod kansano, nus margi wito ngimagi. Mano omedo jiwo nyuol mondo almost 6,000 and more than half of those women died because of this. Why? Because cancer and can be detected early. Therefore, it is my prayer going with the WHO standards that we are going to meet the 90% set for of women. They are below 50% of all of the people and especially this month when it is the Cervical Cancer Awareness Month. We are really calling on all our community health promoters. When they go to the households, you find a woman, remind her that it is the month that they need to go for screening. Migawo mar ohala kod keto mwandu koro dwaro ni mondo oru mapiyo chenro mar duoko ne kembe omenda kata value added tax kaka yor jiwo dongruok ma kembe kod nyayo chenro ma keto mwandu e pacho ka. Kaluwore kod jatend migawo mar ohala le mag bunge Kinyanjui, deko mar duoko omenda go masani osechakore kata osechokore mochopo bilionde, koro thiro geno ma joket mwandu kendo miyo chenro mag dongruok ok dhi mbele e yo makare. Maeri biro e seche ma bende jatend migawono mar ohala owacho ni temo mondo miginon omenda mag VAT michulo ne mwandu mitero e pinje ma oko kaachiel kod poro wach gi duol machoko osuru e pacho ka KRA. That should be getting to Parliament by February when they get back. But ideally, we would want to reduce the VAT for our export companies so that we reduce the burden, the financial burden and the cost of finance to these companies so that the money that is otherwise held by KRA with every month of returns can now be paid directly, or at least we can reduce that liability and therefore they can expand. Jatend migawo mar apeyni kod chenro mag wuoth e pacho ka Davis Chirchir okoni sirikal kokalo e migawono oseketo chenro makare mar tieko chulo gope mag wego rak te madhi timo gedo mag apeyni mopogore e pacho ka mar neno ni chenro mag wuoth kod yore mag ohala odhi nyime makare e tung Kenya mangima. Chirchir mane loso e kaunti ma Homa Bay bende okoni gedo mar apaya ma Mbita Sindo nyaka Magunga nyaka Sori mabor mare romo kilomita 74 idhi tieki kapok yiero mag 2027 kochopo. Jatend migawo mar apaya kod chenro mag wuoth e pacho ka Davis Chirchir okoni migawo mareno dhi nyime gi chulo gope mag wego rak duto mane gimiyo rak mar gero apeyni mopogore e pacho ka, kendo ka ochopo juma manyien to gidhi tieko chulo gope ma kamago mondo gedo mag apeyni go eko tieki mar konyo e bero chenro mag wuoth kendo neno ni mwandu mopogore oyudo kaka chopo e chirni. Chirchir ne okoni sirikal oikore mar tieko gedo mag apeyni mopogore e pacho ka kendo omenda oseket tenge moromo neno ni gedo mag apeyni mopogore tung Kenya mangima. I want to assure Kenyans that after securitization of the 7 shillings to raise 175 billion Kenya shilling, there is no pending bill to any contractor today up to December 2024. Na hata ile kidogo imekusanyika ya 2025, hii wiki tunaanza kesho kutwa, tutaanza kulipa all the pending bills for 2025 because we have sorted out the challenge of pending bills, employing innovative fundraising
to ensure that we are able to build our economies. Jatend migawo no mane loso sindo e kar bura ma Suba South e kinde mane gichako ayanga gedo mar apaya mawuok Sindo nyaka Nyabera. Bende ne okuni digni mag gedo mag apeni e pacho ka dwoko chien ochumi mar piny Kenya. Gunga to chwenya kasori ibiro tiki kapok yira maduong' ma higa manyien ochopo. Nataka niwahakikishie nikiwa waziri wa barabara kwamba kitambo ya uchaguzi tutakuwa tumemaliza kutoka Mbita mpaka Agolomwok. Uko sorry. The contractor China Civil, tumefanya mikutano mingi. China Civil, we have done a lot of meetings in my office. I really want to encourage you, China Civil, to do your best. We've been assured this road has been a challenge, and payment for certificates will not be a problem going forward. Kajatend migawo mar omenda John Mbadi ne okuni gedo mar apeni e gwenge mag Suba okoni gubene rwake siasa ka okoni apaya mane gichako gedo mare no osekelo pek e yore mag wuoth Sindo kendo nyaka lose yo mowinjore mondo jodak ma Sindo winj ber mare. Awinjo ka jo moko kelo siasa e gimokelo wakani. Tadwa na wachnu kama ung'e maber ni ok adhi chung' jumbe ma Suba South. Koso ung'e maber ni ok adhi chung' gavana ma Homa Bay County. Omiyo gima atimo nikech President Ruto omiyo ya thuolo ma Nyasaye motiyo kode. Thurwa ka osethagore, ung'eyo kaka josindo ka kudhi Homa Bay, kudhi Nyabera, ka koth ochwe to en mbira, en chandruok. Omiyo nyowa wuoyo gi minister mar roads nikech pesa wuok ofisa. Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' gi jaod bura ma Lagos Songa Samuel Atandi ne okuni chenro mag dongruok mopogore ma osebiro kadhi nyime counties ma Kaluo biro kalore kod winjruok makare kinde ODM kod jatend piny William Ruto mane gisingo mar medo siro lwedo. Bedo gi buche gi president, wasebedo gi buche gi Chirchir, wasebedo gi buche kaka jotelo ma Homa Bay, to gimokonyowa mamiyo gitimore mapiyo en nikech Mbadi ema nigi kalam. Koseket budget to Mbadi chwado kalam to gik moko biro. Adwa na wach mogik ni wan kaka josiaya wase decide ni waduoko President Ruto mondo serve term mar ariyo. Wase decide. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Chenro mageto jiwo rowere madirom 1,700 e kachung'ol bura ma Kamkunji ochakore ange ka tiegruok tije lwedo ma Kamkunji Technical and Vocational Training College. Koloso e kinde yango chenro no, jaod bura ma gwengego olero ber ma tiegruok tije lwedo misiro kod aguch omenda mag NGCDF komedo ni chenro no oketo maino e tije lwedo kaka plumbing, electrical engineering, riembo, suko yie wich, tet, somo gik ICT e kind mamoko. Omedo ni tiegruogno biro miyo rowere bedo gi lony e tije lwedo manyalo konyogi dongo chal mar ngimagi. Chenro ma itimo e tudruok gi YMCA geto rowere madirom 5,000 e tielo mar ariyo kod mar adek. Tumeweza kuwasukuma vijana wetu mbele kwa kazi hizi za mkono ambazo zipo wakati wote, na nataka kuambia mmepata fursa nzuri, mmejitahidi, wenyewe ndio mmechagua. Ufundi na ujenzi wa teknolojia ndio itakuwa kitu cha kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo mtilie mkazo artificial intelligence, digital training. Technical college hii ina course ya digital training na ICT. ICT center yetu ya California inafanya hivyo. Hapo Kiambiu, jengo hili litakapomalizika na kufunguliwa, tutakuwa na digital center. Na hapa Airbase tutakapojenga itakuwa na digital center. Nataka mtilie maanani digital training na digital technology na artificial intelligence, kwa sababu hiyo ndiyo maendeleo ya siku zijazo. Tusiachwe nyuma kama nchi. Erokamano ahinya kwa Ramogi, mago emane waikonu e chenro mar migago kawuono koromo sa 1 odhiambo. Wabro duogo gi weche manyien mag ang'ich welo to sa 3 weche manyien mag oimore. Koromo sa 8 Ochieng' Emmanuel Gilange biro kelonu paw tuke. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.
higa ni nyaka ringe gi gari mamara, higa ni nyaka ugi ndege anbe, higa ni nyaka ugi ndege